Daniel Orogo korka kori. Aparo ni mang'eny osewach ni lweny piny masani lweny migoyo gago ok kony kendo dhano hinyore to ji hinyore. Mokwongo an gini from a leadership lens aneno ni chike wan gi chike e piny ka e pinywa ma Kenya ni we have penal code, we have a constitution. Joyce, kane members of parliament oriwore mo ogolo pen chike mar integrity chapter ma wayudo leaders ma ok omit integrity issues. Koro mae gima wan go iyudo ka wayudo leaders ma wuok awoka to golo bunde adharani to goyo ji moko incite violence to dhia onge investigation mitimo iwegi. Wach kisini kaka my colleagues gisewacho wach Simbarati gi Silvanus Osoro has been here for a long time. To kaka wach ne en supremacy battle to japiny ma hinyore ok gin ndalo moro ne gigore podium in the presence of the president. Nen lweny manithego mbele president. By then gedo sego ekta mbele opposition leader Raila Odinga. Koro aneno ni wach kisini oripo solve to aneno ka oboke lieko kawuono ni Ezekiel Machogu oseluongo dialogue meeting e kind Silvanus Osoro gi Simbarati. Taneno ka Simbarati otamre nikech owacho ni gisebede dialogue to kata jonjore mane Silvanus Osoro no oro ni e meeting moro awacho gima papers report ne meeting moro nen gi kanen Machogu be was in that meeting. Koro dialogue no okay dialogue madhi bedo kare nikech is one sided according to gima Simbarati wacho. Nitie apogore pacha pogore kamoro ka ni wasewinjire ni lweny ok en gima ber. Obed Kisii, obed Luoland, obed everywhere. To Joyce a platform kanda lomoro ne okamor ka waluongo ni wa have peace lakini jowa hinyore border iwinjo mana wacho ni to ere kaka ji hinyore e border ma Kisumu Kericho every time it is political every time to there is no investigation mitimo wakanyo kendo lweny ni obedo ga sporadic ang'o miyo seche mihinyo jomoko to call for accountability to onge investigation meeting kendo onge jomimako lakini kalweny bedo kuno moko tido ka koro jikore na koko oya itimo kama koro an gimitimo double standards okahero kaka se wacho a chiko asiro gima ojalo wacho asiro gima my sister wacho ka lakini oripo bed no ken gima double standard everywhere kato bed lweny mitimo gi the state dong ne wan gi mano jowano hinyore jalo wacho maber nitie nyithindwa moko mapod ni e jela pok ogol nyaka sani pod faces cases ma bedo link gi demonstration nikech ne gi demonstrate nitie jomoko manochiel gi magina moko ne police donjo magoyo joma nyithindo matino ma ok ni demonstration investigation osechopo kanye koro nyakwa bed joma wacho adier e platforms wan go kata bed waseo lweny ok en gima ber leadership ma insight you can give maber but we also must call for accountability jowa igoyo seche moko extrajudicial killing gi face and there is no justice koro where is the law